Ochiwe e yo machalo nade odiochieng' ma kawuono chieng' tich ariyo kopogore gi juma mokalo kane waloso miwa ane chal mar wach okinyi ma kawuono ratiro e ng'anyo jopiny wacho ang'o Millicent. Erokamano ahinya Cleophas. Achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu kaendi. Kisumu ochiew maber kaendi wan e apaya ma Kibuye ka bende an gi jopiny ma bende wagombo ni wawinje pachgi kotenore kod ratiro e ng'anyo. Seche ma japiny ng'anyo, ratiro mowinjo obedgo chalo nade? Waparo ni chien kanyo wasebedo kod weche mopogore opogore ma bende notucho e ng'anyo manotimore juma mokalo kwayudo ni kar dak mopogore kaka Nyamasaria, Nyalenda, polise ne chwe chopo nyaka e udi kata e miech ji kendo gilodho oganda ma girodhi gino ma bende oganda osebedo ka kwedo e okang' mamalo. Be wawinjo ne pach jopiny to gin to giwacho ang'o e wi ratiro e ng'anyo? Sama ng'ato ng'anyo, ratiro mage owinjo bed ni chalo nade? Machiegni nyakon Mogajwang'. Ang' nachak kodi king'iyona mana kamera kacha nyisa chakna gi nyingi ni in iparo ni ratiro e ng'anyo owinjo bed ni chalo nade ne jang'anyo kata e kind joma ng'anyo kod obila? Kamano reporter, an mokwongo iluonga ni Wycliffe Odhiambo. Koro e ratiro mar ng'anyo wan kaka jopiny, chik constitution oyienwa mar ng'anyo kendo owinjo bed ni wa demonstrate ne ratiro marwa. To ok ber gik manotimore kaka wan jodak ma Kondele kae. Ok ber ka polis mowinjo bed ni ritowa ema biro kendo chwadowa kendo gowa kendo ok wamor ahinya nikech constitution mane Raila okelo oyienwa timo gimoro amora e katiba kanyo to raia nigi teko kata mar kwero gima rach madhi mbele. Emomiyo wan be koluongwa kendo ngima osedhi malo kendo wan ema wawinjo matek wa jomodak kaka raia. Koro emomiyo sama nitie wach moro mowinjo bed ni wagolo e dondwa nyaka wang'any. An mano e wach manya wacho kuom ratiro mar ng'anyo. Erokamano ahinya. Machiegni. In inyalo wacho ang'o? Ratiro e ng'anyo owinjo bed ni ochalo nade sama ng'ato ng'anyo? Rakruok ma neno ga e kind obila kod jopiny kaka osebedo timore e kaunti ma Kisumu kata kuonde mamoko inya wacho ang'o? An, an kuom nyinga iluonga ni Job Omino, an ra Kondele kae. Gima dang' awach kuom wach ng'anyo ni, en ng'anyo ni Raila nosewacho e constitution ni ng'anyo nyaka bedi. To sama ji ng'anyo onego ji ng'any peaceful. Onego sama ji ng'anyo ji ng'anyo ang'anya mos maonge kwe moro amora, maonge dhawo moro amora. Moro nikech wan girwa ni oluoro koko. Eh, wan, wan, wan waluoro koko, kwe ber budho. Mano e gima dang' awach malich to mang'eny to onge. Ang'o gini mowinjo ng'i king'iyo ratiro ng'anyo like sama ji ng'anyo gin ratiro mage mowinjo ng'i? Gima onego ng'i kae en ni en ngima mar ng'ato. Nikech ngima iyudo dichiel, ngima ok yud diriyo. For long as ne wangima nyaka gone Nyasaye ber kamano. Nikech for long as ne wantie, you should thank God. Koro gima onego wang'i en ni onego ok onego bed ni polis gowa gi, gi tear gas kata, kata gi bunde. Nikech ngima ema duong', luwe gi hera gi kwe. Eh. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas, mago e moko kuom paro mowuok kuom jopiny ka giwacho ni constitution oyiene japiny moro amora ng'anyo e sama gineno ka gimoro ok dhi maber. Gi thuolo ni nyakora Mogajwang' atere achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa Nam Chumbi kuma nyawadwa George Aoko bende ogo tach mar kelonu mathoth kotenore kod thor wach ma wan godo e okinyi ma kawuono e mbaka oromo mano ma wuoyo e wi ratiro e ng'anyo. George Aoko kinyalo winja Nam Chumbi kono, adiro ni oporo gi sani mondo ikaw idhi nyime kendo ikel ne jopiny twak gi paro ma jo Mombasa nigo e wi thor wach ma wan godo chieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono ni. George Aoko an kuomi.